ndi. Onge ng'ama iriembe chama, Babu nigi haki. En mana ni oringo, Babu is my personal friend. Ma be adwa ni weda elewa uru Babu. Nairobi ka mondo ibed governor, nyaka iyude okuche moko, nyaka iyude wakamba moko. Iwinjo? Koro sa siasa ma Babu goyo, odwa ni oyude jomoko matindo moa Ukambani, jomoko moyudo Kikuyu, oriw gi oganda wa mar Onagi kata family mar ODM ni mondo odhi otimre nade owin. Onge rach Babu bedo gi aspiration ni future obi obed kingpin. The words nigi teko, kichako wacho be ji chako ng'iyogo. To right now Babu o respect, ang'eyo ni Babu o respect Oburu, Babu respect party kendo en jachama mak mana ni space koyudore to ji nyaka ndikni nikech kok idwaro be ng'ama miyi onge kiling' aling'a somewhere ng'ama biro wacho ni idwaro gimoro. To ang'o migo jotelo gi kiwacho ni oluong NDC mar ODM imbi onego oluong romo no? Okay, let me tell you, ok ni jogo dwaro. NDC mar party is due before any election according to the constitution mar ODM. En ni nyaka luong NDC mondo gik manyocha Central Committee, National Governing Council osekalo koro idhi dhi bitisha gi kanye e NDC. Mar ariyo ni wabedo NDC timore once every 5 years unless ni nitiere emergency. Sama notime last NDC ne en karang'o? This year nonego wabed gi NDC dwe mar adek. According to Raila, nonego wabed go dwe mar adek mondo wang'e ni to wadhi nang'o e next general election. So onge ng'ama demand mondo oti to be there's no problem ka members o demand for NDC, but nitiere law ma govern kaka ji dhi ang'owa e NDC mondo odhi opuodhi Oburu kaka party leader, Wanga kaka jakom, to gi kombe maonge ji otimre nade orwake to gi ka wadhi kaka ODM wadhi dwaro presidency koso kaka sani koro party leader wa jara, Oburu Odinga ose initiate ni wawuo gi other parties, ibro report nwa NDC kanyo ni wasewuoyo gi jo UDA, giwachonwa kama and any other interested ang'owa party ma wanyalo gogo mbaka. Aya, Yes. Erokamano ahinya, wakili Weda, nitiere mathoth ahinya ma nitiere kamano lose minyalo mulo kapok ang' watieko twagni mar ODM. Nikech owacho paro lembo. Ng'ato owachona ni mokwongo kik aluong nying baba. Odwa naluong nying kwargi. Baba ni koso ner gimoro ma ode chwer kore madhi.